ni devolution. To nitiere gik mane bathe kanyo ma bende wang'eyo kaka gwenge kaka Kenya ka nitiere ni kose yieri kaka jatelo to nitiere gik mang'eny mabiro bang'e samoro miyo wi jotelo moyier will kata ni mandate mare en mare. Iyudo ka samoro ng'ato timo gik mopogore monego bed ni otimo koparo ni en otimo tije. Adwa wacho ariyo kende Victor maparo ni mondo wang'i kaluwore gi the County Government Act 2012 kineno section 8 gi 9 owuoyo extensively ewi tij MCA. Tadwa ni mondo wang'iane section 9 mawacho ni an MCA shall wasom gi kisungu extend professional knowledge, experience or specialized knowledge. Di mang'eny ka wadhi e yiero to ji biro mang'eny madwaro kom mar MCA to bende wang'iyo kaka jago kura bende ang'iyo ni to jogo mochung' mar MCA professional background mare chalo nade. Wang'eyo ni weche mag degree to nogol kendo thuolo nitie mang'eny oseyiergi mang'eny ma otieko form to chik nyisowa guidance imiyowa ni achiel kuom tije mag MCA en extend professional knowledge. Idwa ni mondo ing'eni to in kaka MCA en ber mane midhi medo e county assembly professionally kopogore gi bedo ni e jasiasa. Nitiere kamoro ang'eyo nitiere MCA mochung' mane okoyudo thuolo mar dhi for secondary school kane ji somo but nodog bang'e motimo form 4 masani nyawinjo kowacho ni otimo gimiluongo ni human resource. Ok adwa wacho nyingi kech bochalo gima agone piny to kadok chien kaparo anyalo wacho ni ng'ama kama anyalo gone kura kech king'iye county assembly nitie gimiluongo ni wage bill for example, nitie gimiluongo ni ghost workers for example. Ng'ato nyalo dwaro ng'iyo ni from his professional knowledge a human resource bende inyalo non wach ni e yo makare mondo ng'i ni the human resource ma county government tiyo e yo makare.